mopogore gi president nyalo miyo idhi e jela paro makata podok iwacho to the fact ni inyalo bedo ni lek moro mopogore gi pach president nyalo keti kamarach. Koro mane kit demokrasi montit lakini kwa duoge patika ka ineno ni tek ni koni tinyalo dhi koni kata inyalo chako mari. Mane demokrasi montiere godo. To yiero ma jaduong' Awuol wacho en gima wa support ne owinjo timre kata wane e UDA ka nyicho na setimo yiero nyaka e county level kaka Homa Bay ni wasetimo yiero mwatieko. To yiero ni bende king'iyo malongo en gima kisungu luongo ni guided democracy. Iwinjore tiere gimoro e clause moro e parties waka miwacho ni consensus. En consensus moro migoye mbaka to ji wacho ni mae timango eyo mwadhi godo. Mano bende just a form of democracy. Koro ji paroga ni democracy ni nyaka go ombulu ni mano kore democracy. Democracy nigi migepe mang'eny kabisa. Mano to kanyalo wacho ni onge ei parties waka. Motelo ne winjruok e kinda ODM kachiel kod duond bura mar UDA kata ODM gi sirikal matiyo sani e okenge moko koting'o somo sirikal moko kuom joma giluongo ni jolony e weche ma opogore gi sirikal. Adwa tiyo gi dhok moro manayudo ka dana with Krista Gola nyadieri ne tiyogo ni UDA nokoni gire oiu ODM gi mach ng'eni e gwenge ma Nyanza. Ok ang'e ni mae gima pod nitie sani ma kanoluwore gi weche mag tim